kinaweza tusaidia. Magomana mokum pacho ganda nyakoro mgajuan Jotend rekod ten William Ruto igachiel nyaka nokaw telo ka jatend piny Kenya mano mar abich kabende Uganda antiere kod geno mopogore opogore. Wadhi mbele jod bura mag Azimio kod Kenya Kwanza okaw chung' mopogore opogore ewi twak ma jatend piny Kenya William Ruto dhi chiwo nyim od bura mamalo kod mano mar Senate odiochieng'no ma kawuono. Kweth mar Kenya Kwanza geno ni Ruto dhi tiyo kod thuolono mar miyo Uganda jo Kenya rekod mare e bwo higa achiel mokalo ka jod bura mag Azimio kata kamano luwo ni onge ber mora mora madhi wuok e twak makamano. Poni Ruto kochiwo kenge ma en godo e duoko piny pek mar ngima. Wadwa ripono kaya kuom Chris Owino. Seche machuok motelo ne jatend piny Dr. William Ruto chiwo twak moyiedhi e nyim od bura mamalo kod mano mar Senate odiochieng' makiny. Jopiny kod josiasa nigi geno mathoth ni twak makamano dhi mulo midhiero mokwako oganda jo Kenya e kinde ni kendo miyo gi geno. Jaleg kweth jod bura mathoth Silvanus Osoro kod jakom komiti mar od bura mar loso budget Kimani Kuria nigi geno ni Ruto dhi pedho rekod mare mag dongruok e bwo higa achiel mokalo. He is coming to tell us what he's done for 1 year, his record for 1 year, the achievement for 1 year, and maybe where we are slow as an administration. Because again, even as we look at the positives, our government is open for negatives too. So where we own mistakes, we are human beings, at times we make mistakes. Next year, the Eurobond is coming up for maturity, and there is a fear by the international community that that we may not be able to pay off debt. We've had His Excellency the President saying, actually, no, we're not going to default. So I think it would be great to hear what plan there is to settle that loan. Kweth mar Azimio kata kamano wacho ni onge gima duong' matwak makamano dhi kelo ne oganda jo Kenya. Jo od bura mag Azimio lero ni onge ber moro amora matwak makiny dhi kelo ne oganda jo Kenya, ponono ni okoloso ewi chenro magingo kaka serikal emiyo oganda jo Kenya fuong'ruok kaluwore kod pek mar ngima. Thura dhano hinyore oko ka. Ji hinyore e okang' ma kagire dier to president kikwe moko owuoye gini. To nikech nitiere mier mang'eny makata mana gima ji cham ok nyal yudore nikech nengo obaro jindase. To en twak maman gadiera ne ok dhi mulo weche mag duoko piny garama mar ngima. Emomiyo wan gi pacha ok ane ka en twak madhi konyo jopiny e yo mora mora. Ena twak ma idhi ti kodo mondo kwan gik moko ma giparo ni gisetimo to gin gik ma ok nyal loko kit ngima mar dhano. Kaluwore gi monj ma kinde ka kinde kaunti mar Lamu, Nyandwat ma Ugwe kaachiel gi kuo jamni e kauntis mag Samburu, Baringo kod West Pokot, jod bura geno ni William Ruto dhi lando chenro mare maneno ni piny Kenya obedo kod arita moromo. Jaleg kweth jod bura manok e od bura Opiyo Wandayi kata kamano seyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom chano tero obila 1,000 e piny Haiti e kinde ma oganda jo Kenya to wito ngimagi e lwet jonjore. Security threats have been here with us, for years, and yes, His Excellency the President has promised to deal with them firmly, and yeah, we'd be expecting also to hear what the plans are, and what the setbacks are, and the kind of support that Parliament should give. Wach ma ita kwe dhi marach ahinya kendo jo piny siko neno chandruok e lwet jonjore. En wach malich ahinya kendo udhi chiwo twag ni e sama koro Kenya kod paro matero askeche ma polis e cho mane piny mar Haiti mondo kele kwe kun to jo Kenya wegi to chandore piny ka nikech wach mar koso arita kwe. Kaluwore gi koth madhi nyime kod chwe e pacho kae, geno nitiere ni jatend piny dhi chiwo ote madhi kelo geno ne oganda ma pi ywayo e miechgi e kinde ni. En kwayo na nyarwok ne jatend piny man kiny nowuo kod wabunge mondo owachie gimoro korka ula flood mahinyo wasani kara chuonyo ula obaro wandasi sani. Kaluwore gi katiba kare 132 1C, jatend piny owinjore ochiw twak moyiedhi ne od bura mamalo kod mano mar Senate dichiel e higa ewi chal mar piny.
E kinde twak makamano, jatend piny onego chiw twak ewi weche mag arita kwe pacho kae, weche mag bidhruok gi telo makare, kaachiel gi tudruok e kind piny Kenya kod pinje ma oko. Bang' chiwo twak mare odiochieng' makiny, jo od bura kod senators biro yudo thuolo mar golo pachgi ewi twak makamano. E kinde ma jatend piny Dr. William Ruto dhi chiwo twak moyiedhi e nyim od bura odiochieng' makiny, jo od bura nigi geno ni jatend piny dhi loso e chenro mag duoko piny pek mar ngima, weche mag arita kwe, kaachiel kod midhiero mag koth mar El Nino. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. En twak mabende pod Chris Owino rito no od bura Nyakorom